So yie mare ni gedo mar Alap tuke ma Talanta Sports City biro tieko giko higa manyien. Kinde mane olimo gedo mar Alap tuke no madhi nyime ne oyango ni gedo no mako mach kendo ageto margi mar giko dwe mar 12 higa manyien ibiro chopo. Ma biro miyo piny Kenya thuolo mar bago moko kuom tuke mag pinje Afrika AFCON higa mag 2027. Onyiso yie mare ni kinde ma duol matayo tuke adhule pacho ka piny mangima FIFA biro mole pacho ka mago pixel mag Alap tuke mag piny Kenya biro bedo ka oseketo ikruok duto madwarore ka osingo ni piny owacho keto maino mar bero Alap duto mibiro tiyogo e tuke mag AFCON higa mag 2027. Confident that Talanta Sports City is on track. We have no doubt whatsoever that this project should be ready on schedule, and we have set the target of December 2025 to have this project ready and good to go, to be put to the test, and that will give us about a year and a half to test it, to try it out ahead of AFCON 2027. So all good, all on track. Quite pleased with the progress of works here.